Hakuna maji ya kunywa. Jatend piny William Ruto olando mar dhialo tim mar Harambee Stars gi mich mopogore opogore motelo ne chakruok mar tuke mag CHAN ma higa 2024. Ruto osingo mar chiwo omenda ne timno e kidienje lendo mane ochiwo okinyi ma kawuono e limbe mare manotimo kama ka timno ero goye tach. Mana kaka jafwambo marwa James Opondo japicha lero, jotugo ka jatugo biro yudo milion 1 e loch moro amora ka gin thuolo mar yudo milion 600 ka giloyo kombe mar CHAN. Motelo ne tukgi mokwongo mar CHAN gi tim mar DR Congo e alap ma Moi International Sports Center Kasarani chieng' Jumapil kochakore saa 9, jatend piny William Ruto kelo mijing'o ne tim mar Harambee Stars. Ruto nosingo ne tim mar Harambee Stars ni obiro chiwo negi mich mar omenda, gino ma ineno kaka goyo mijing'o tim mar Harambee Stars. Jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo milion 1 e tugo magiloyo, ka e tugo magiwuok e amodhi, jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo siling 500,000. Timno mar Harambee Stars nigi thuolo mar yudo milion 60 ponono ne gichopo e quarter finals. Chopo e tielo mar nus finals biro miyo timno milion 70, ka mogik en omenda maromo milion 600 ma timno biro yudo ka gikawo kombe mar CHAN. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. If you qualify at the finals, 90. Yote total 600 and something million. Sasa mujipange. Umeelewana? Do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal? E romono mane otimo achiel kachiel gi jotugo, jatend piny William Ruto nojiwo tim mar Harambee Stars kaachiel gi coaches maggi mondo otim maber, kolero negi ni jo Kenya duto nitiere tokgi. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars, and our slogan is Stars must win. Bende nomedo wacho ni singo mane ochiwo mar piny Kenya bago tuke mag CHAN kaachiel gi mago mag pinje Afrika higa mar 2027 en gino mane otimo gi chia, kogeno ni obiro miyo Kenya bedo e rang'iny gi pinje mamoko. Kotelnegi gi kocha Benni McCarthy mowuok e piny mar Afrika ma milambo, Kenya lawo simbo mar kawo kombeno kuom thuolo mokwongo. We're just gonna want to make everyone proud, and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final, and we're going to be in that final. So. Tukego ma obag kanyakla gi piny mar Tanzania gi Uganda, liet koro ni kuom jotugo mar nyiso kit tugo makare kendo kawo okombeno. Singo mar omenda ma opedho e nyim timno, geno nitiere ni Kenya biro goyo okang' maduong' e tuke mag CHAN. Tukego chakore ayanga odiechieng' ma kawuono e piny mar Tanzania, kama tim maduong' mar Taifa Stars biro rakore gi tim mar Burkina Faso. We are all behind you. Please make us proud. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyakwar Ramogi, mano singo maber ma ageno ni ka jotugo mar Harambee Stars dwaro pesa to mae thuolo. Wakawo yweyo mokwongo e migago, kik idhi mabor. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the